Nyakoromogi saa achiel mar odhiambo tarik 21 dwe mar aboro higa mag 2025 intiere wang' saa mar mondo miyud weche manyien mago mosetimore pacho ka achiel kod pinje maoko mag weche ma omiyo pek. So in that confusion kuhepa ndio mimi niliona giza nikashindwa, so kuangalia hivi nilikuwa nafikiria actually macho yangu imetoka. Jofwambo oyudo hinyruok e kinde ma jonjore nomonjo wuodh Gachagua kendo bayo geche gi kite. Kora sabedo gi rem nan jam jengo to sani ok kanyal tiyo gi lwetani. Konyo maber kata kopod ginyalo miya capital moro manyalo chako go biashara. Ino pod nitie ne jogo mane yudo midhiero e ng'anyo mosebed ka ibago e pacho ka bang' piny owacho singo miyo gi chudo. Tomorrow we are happy to announce to all Kenyans that now in Kasarani we will have 80% attendance capacity which has been allowed, which translates to 36,000 fans. CAF omedo kwan jopiny machope alap ma Kasarani tugo makiny nyaka 36 ne opich Kenya gi Madagascar. Nyakoromo kaka pile laiwa duto mag tudruok gin mago ma oyaw ari 3 YouTube, Facebook kaachiel kod X Maramogi TV. Ogo kod mbaka nikech odiochieng' ma kawuono mathoth otimore. Jogo mane onge pacho ka ndi oduogo. Johera mag adhula bende nigi mor nikech ombednegi kwan jogo mabende nopiro odiochieng' makiny. Omiyo bed kode chakruok nyaka giko. Nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko marwa en Belinda Phillips. Kama chako eni jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua uduogo kowuok e piny Amerika ka tungni obedo bang' rowere ma jonjore monjo safar mare kendo diro kite okang' mane oweyo jofwambo moko gi hinyruok. Ka jafwambo marwa Kristiano leronwa moko kuom jofwambo mane yudo hinyruok en jago picha mar All Media Services Willy Ogunga. E paunde ke maduong' ma JKIA johera magogai ma DCP Rigathi Gachagua ne uchupo moro ka moro mar wako rwadh gi pacho kae kowuok e piny Amerika. Saa 7:50 mar odhiambo Rigathi Gachagua ochopo e paunde ke ma JKIA kendo yudo rwak mogundho kowuok kuom johera mage. Kibaji kod luoro omako josiasa kod johera mag Gachagua bang' Gachagua deko wuok e rangach mar jowuoth ma ok e pinje ma oko. Johera mag Gachagua ochako goyo nduru ka gidwaro ng'eyo kama Gachagua nitiere, okang' mane weyo jowuoth mamoko kod buok maduong' e paw ndeke ma JKIA. Weche kata kamano olokore thuolo matin bang' Gachagua wuok e rangach kendo yudo rwak mogundho kowuok kuom johera mage mane ogoyo tach e paw ndeke maduong' ma JKIA chakre seche mag okinyi. Johera kaachiel kod josiasa machiegni kod Gachagua ne en kod luoro e seche mag okinyi ni inyalo make kod obila kochopo e paw ndeke ma JKIA e wi weche manyiso josebedo ka owacho e piny Amerika. Safar mar Gachagua kowuok e paw ndeke ma JKIA ochakore thuolo machuok bang' saa 8 ma midhiambo kendo chong'o e wang' apaya maduong' Mombasa Road ka johera mage wer kendo wuotho e bath yo. Thuolo machuok bang' chopo machiegni kod City Cabanas, safar mar Gachagua ogore e Luanda. Rowere ma jonjore odino wang' apaya kendo bayo kite, okang' mane oweyo ji mathoth kod hinyruok kaachiel kod ketho geche. Wao wanatupangia jama, wanasema tuwezi fika nyumbani. Tutafika ama tutafika? Tungetaka kuambia serikali ya kwamba sisi hatutaomba ushauri wa kupiga meno mswaki kutoka kwa Kibogoyo. Ameshindwa tayari kuongoza serikali, sasa anakuja kutatiza nyinyi. Umetutumia nguvu. Mimi gari yangu hata haina kioo, yote imemwagwa. Lakini nataka kukuambia wewe Kasongo, siku ya kifo ya nyani ikifika, miti yote inafanya nini? Harambee! Rigiji amerudi hajarudi. Amerudi hajarudi. Nikora kule kulikuwa nafikiri tutamweka, tuwekeni wote sasa hivi. Gachagua ne odhi e piny Amerika dwe mar 7 higani e limbe mare ma dweche 2, kata kamano ne ong'ado limbe mare machuok ka okang' maduogo pacho kae kendo timo campaigns ni jochung' mag duond bura mag DCP e yiero madundo ma ochan bag dwe mar 11 higani.
Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Ka pod wantiere weche motenore kod mano, jafwambo mar All Media Services Wilberforce Ogunga nigi rem tok goye gi kidi gi rowere moko ng'ere kinde mane omako tipo mar wuodh Gachagua kowuok e paw ndeke ma JKIA. Jafwambo moko bende ne omonji gin mag T47 kabere ne gilalo kamera margi kod mon mamoko. Jafwambo mar T47 Jones Ng'ang'a, Eric Kioko kod Mike Kagwongo bende yudo hinyruok e kinde ma nyamburko margi ne omonj. Ma okeno okang' mokwongo mimonjo jofwambo e kinde ma gitimo tijegi. Sisi gari yetu ilikuwa ya media, imebeba media people, cameras and everything. So my colleagues wakashuka. But sasa, because being a journalist, nikaona sasa hapo ndio angle mzuri ya mimi kupata picha mzuri. So nikapata. So hiyo gari yetu ikahepa mawe. So tukajipata tuko katikati ya guns pande ile ya side ya Rigathi, na kulikuwa na wengine kutoka hii side nyingine walikuwa wamezuia hiyo magari ya kutoka kwa Rigiji isiteremke chini. So in that confusion kuhepa ndio mimi niliona giza, nikashindwa. So kuangalia hivi nilikuwa nafikiria actually macho yangu imetoka. Timo mos ne jofwambo mano yudo hinyruok e kinde ma gitimo tijgi matek mondo jopiny ong'e mago matimore e alwora margi. Ka odhi nyime, spika mar od bura mamalo Moses Wetangula koro wacho ni weche manowach kod jatend piny William Ruto e jood bura nyayo mibadhi pod gin weche ma pod liekore, kendo nyaka koro jood bura rangre makare. Finyakidi lero mathoth. Ndaladek tok jatend piny William Ruto wuok mager ni jood bura ma pacho kani ong'ala mamalo manyayo mibadhi. Spika ma od bura mamalo Moses Wetangula nowacho ni jood bura nyaka koro rangre makare. Motelo ne ma, jood bura nosiemo spika Wetangula kod mano mar Senate Amason Kingi mondo nyis jatend piny ni odhi matek. Gino ma Wetangula nochiwe duoko ni nitie jood bura moko moseloso godo mabende nyingegi ok ler e weche mag mibadhi. You will recall that when I took office as the Speaker of the National Assembly, I did emphasize on the need to recognize that we all hold positions of public trust, and the authority and responsibility vested on us should only be exercised in the best interests of the people of Kenya. However, more than at any other time before, doubt has been placed on our integrity as a house. We are all aware of the recent public discussions and allegations about solicitation and receipt of monetary inducements to consider and pass legislation. In my view, these remain allegations, but must ignite serious soul searching on us and the nation as a whole. Wetangula bende no medo ni jood bura nigi ting' mar tiyo e yo mobidhre mana kaka pend chik ma pacho ka dwaro. Mar ni mano e kaka ginyalo nyiso telo makare ne oganda jo Kenya. We are bound by the responsibilities and guiding principles of leadership and integrity enshrined in Article 73 of the Constitution. These are not idle principles, they are alive and speaking and must guide us not just as leaders but also as servants of the people of Kenya. Undoubtedly, without integrity, a man or a woman is nothing. Without integrity, leaders lose credibility among the people they lead. And without integrity, even the best executed roles are without impact. And without integrity, leadership means nothing. It fails. E kindego, Wetangula nochiwo pache wi omenda mar NGCDF kowacho ni omenda makamano en mana mar konyo dongruok mopogore opogore e kuonde chung' od bura. Ma kaluwore ni ywaruok osebede wi omenda makamano mani tije od bura en rango kaka tije sirikali timo ma ok chwalo tije makamano. Finyakidi, Ramogi TV. Wadhi e weche mag thieth. Riwruok mar ute thieth mag jigiwegi bwo mabul mar Rufa ywak ewi leo mag chudo mag gope mag SHA kod okumba machon NHIF. Kage twak kod jofwambo e kaunti ma Meru, lakteche go kwedo listi mogol kod migawo mar thieth manyiso ute thieth mosechul gopegi nyaka dwe mar 8 higani.
Simfros Okinda Ngiler. Riwruok mag ute thieth mag ji giwegi e boma bul mar Rufa seyo migawo mar thieth kuom rem chwalo chudo mag ute thieth kaka dwarore, gima giwacho ni kidek nuro chutho sekta mar thieth kaluwore ni thoth ute thieth sani dwaro pesa ching kuom jotuo. Ka gilose boma ma Meru, laktechego ywak ni nyaka ne sha chakre ayanga dwe mar 10 higa mokalo, mana 53% mag chudo emosechwal ne ute thieth. It is our view that the accumulated arrears of SHA, which as at today morning stand at 43 billion Kenya shillings, are a threat and a risk to the Kenyan health system. This amount of money, 43 billion shillings in debts within 9 months, is more than NHIF accumulated since the year 1966. Kamano bende SHA iseyo kuom rem chiwo chudo ne ute thieth tarik 14 mar dwe ka dwe, kendo rem chiwo lere wi omenda ma gichiwo ne ute thieth kaka dwarore. SHA is publishing a report of facility level reimbursements on its public portal. However, those figures without the disclosure of total claims submitted, approved, and the payout to claims ratio are misleading. Migawo mar thieth iseyo bende kuom dhiataro mar chik e duoko piny rang'iny mar chiwo thieth mag ute thieth ma pacho ka. It is not possible that we can achieve UHC while every day all that we keep hearing from Ministry of Health and other government officials is private hospitals are fraudulent, private hospitals are corrupt. Yes, we support the fight against corruption, and we know that this is a current discussion in this country, but it must not be an excuse for the state to refuse to pay legitimate medical claims. Alwore kod lipot mar migawo mar thieth, omenda moyo bilion 3 osechul ne ute thieth e bwo kuma mar SHIF. Primary Health Fund osechule moyo bilion 1, chenro mar chulo bilion 1.7 ne thieth mag tuoche tama kod tuoche ma apoya dhi nyime. Simfros Okinda, Ramogi TV. Jagoro mongirore e riwruoge nurses ma pacho ka Seth Panyako golo ywak e wi sand mowacho ni piny owacho osebedo ka sandogo nurses ma pacho ka kaoko ni piny owacho kamoting'o mago mag counties ne orem chopo winjruok margi gi nurses, gino mane omiyo gidhi e ng'anyo. Kamano bende moko kuom nurses ma jopuonjre to dhi nyime kod ng'anyo e pise migawo mag thieth e wi list ma tiegruok kata internship ma giwacho ni opong' kod mibadhi. Armstrong Sutwa ni oler. En ng'anyo mar nurses mosedhi nyime kuom maho dweche 2 sani. Ng'anyo mane dwaro mondo sirikal ondik nurses mag UHC. Sirikal otiek nok mag nurses moko kuom kuonde thieth mag piny owacho e kind dwaro mamoko. Ng'anyo ma kamano osethiro chenro mag thieth pachoka, ahinya to moko kuom counties. Kata kamano, kata obedo ni moko kuom dwach nurses go oserangi, moko to pod ochung'. Riwruog nurses ma pachoka koro golo dhok e wi chal mar ng'anyo ma kamano e counties kod moko kuom osiptende madongo e boma ma Nairobi. Jagoro mongirore riwruogno Seth Panyako oyango ni moko kuom counties ma pod nie ng'anyo ting'o Trans Nzoia, Nairobi, Kwale, Bomet, Busia e kind mamoko. County government still have the nurses on strike. 1, Trans Nzoia, 2, Nairobi, Kwale, Bomet, Machakos, Busia, Kisii, Lamu and Isiolo. Counties mosechopo e winjruok gi riwruogno oting'o Siaya, Samburu, Kisumu, Elgeyo Marakwet, Meru, Embu e kind mamoko. We have Siaya, Samburu, Kisumu, Elgeyo Marakwet, Meru, Embu, Makueni, Kitui, Narok, Kilifi, Uasin Gishu and Kenyatta National Hospital. Panyako wacho ni Kwale, Migori, Lamu, Machakos kod Isiolo nyaka sani nie chenro mag twak kod nurses go gi geno mar yudo yore mag tieko midhiero mag thieth e counties go. Panyako bende oseyo moko kuom governors kama oting'o mano Machakos Wavinya Ndeti ma okoni osebedo ka liko ni ng'anyo ma kamago e county no tenore siasa kendo ywak nurses go gin mago ma adieri. Okwayo governor no mondo weketo siasa ywak jotich. And we want to tell the governor that the strike is not politically motivated, it's addressing issues, genuine issues that have been long-standing for more than 7 years. And therefore we will urge Governor Wavinya that he should not politicize the issues of workers. Jagoro no kwedo weche moko ni governor ma Trans Nzoia no golo. Ni riwruogno bade ma county no itayo yor ng'eruok. Wirano jotelo kod jotich mamoko mag riwruogno wuok e dhot achiel. Panyako koni mago miriambo. The allegations by Honorable His Excellency Governor for Trans Nzoia that the Kenya National Union of Nurses Trans Nzoia branch
has been inflated by tribalism and political interference in the running of the union are not factual. Jatelo kwayo counties mondo luw chike matayo ng'anyo mag jotich kendo we sando kod buogo NSSS go ka okwayo jochung' mopogore opogore kama oting'o migawo mar thieth mondo konygi e kedo. We appeal to all stakeholders, including the Minister of Health and the Council of Governors, to intervene constructively and bring this matter to an amicable and sustainable resolution for the benefit of the Kenyan public and health sector at large. Kamachielo, NSSS matiegore ne obago ng'anyo mar gerange apise migawo mar thieth ka giywak ni tend migawo no osebedo ka odino negi itgi e ywak margi ma giwacho ni migawo no onego dwokgi e listi mar ndikruok ne tiegruok moiw kata internship ka bende giywak ni chenro mar keto nyinge e listino ne opong' gi mibadhi. We are eligible, very qualified. If we are looking at the PSC form, let us look into the latter, to the last drop. So we are telling the ministry one word: reinstate all the revoked nurse interns and post any eligible nurse intern. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Pod wantiere weche mag thieth. Jatelo manyien ma Jaramogi Odinga Teaching and Referral Hospital Joshua Clinton Okise kawuono chako tich ayanga e kar thieth no bang' jatelo machon wuok e apisi mano Laktar Richard Lesiyampe mabende nochiwo ne apisi. E tok mar ute fwambo Okise wacho ni odhi neno ni tije adek manomiyo ko jatelo migawo mar thieth ochopo kare. Ka bende wach ne maduong' en jiwo oganda mondo mi odhi nyime gi ndikre okumba mar thieth mar SHA kowuok. Dr. Lesiyampe ojojo tije kar thieth mondo mi omed dhi nyime gi chiwo thieth makare ne jotuo. We discussed and we struggled. I told you. This strategy. Tich mokwongo en ni nyaka ne ni jotuo mabiro osiptandni giyudo thieth mong'ich makende kendo manikare. E Ministry mar Health ne gimiya ting' makende ni nyaka ne ni e lokruok ni odhi maber maonge ng'ikruok moro amora. Wadhi mbele kwalando ni giregister e SHA nikech SHA en gima ber. SHA biro miyo kidhi osiptal tiyudo thieth makende maonge ng'ikruok moro amora ka ionge pesa. They should always aim for excellent clinical outcomes. Make the patient fast. Touch them. Feel them. Those we can restore their health, we do. Those we are going to lose, we lose them with dignity and the fact that we have touched them. And one thing I'm very, very confident that this facility and the employees of this facility will achieve that. We have a time frame close to 6 months to ensure that we transit this facility. And transiting means issues of liabilities and assets. HR, which is a very big issue here at the hospital. Workers are feeling anxious about their fate, their state. Ya koromo gi tok report motero kod weche mag thieth ahinya to e kar thieth ma Jaramogi Odinga Teaching and Referral Hospital boma ma Kisumu to kod lokruok matelo watieko kare mokwongo mar weche manyien kik dhi mabor pod wantiere kod mathoth moikoni chenro marang'ichwelo. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. As an MC, I need to walk the talk. It's a walk I've walked many times. It's okay, everyone. Hakuna shida. Before, these tough stains would stay on my clothes, and all the scrubbing, it would fade my colors. But thanks to new Ariel Liquid, it's all good. It lifts the toughest stains, keeping your clothes bright. Wash after wash after wash. Asante, new Ariel Liquid. New Ariel Liquid for washing machines. Brilliant stain removal in one wash.
Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Ti kod yo makare marito cham. Ti gi yath makare manyalo rito cham kaka Skana Super mondo rit cham kuom thuth ketho cham kuom kinde malach. Luri kik ipimo kata rapimo winjore mondo ibed gi rito maber. Ti gi grams 50 kende mar Skana Super kuom guna kilo 90 kata gorogoro 40 mar cham mondo ine ni rito cham e yo makare kendo kuom kinde malach. E in japur mag kothe kaka bando, isebedo kiyudo lal machiegni gi nus mar chambi nikech kute kaka thuth kata mong'ere kaka osama, ere tiende gimed ketho chambi. Ti gi Skana Super ma en arita makare mar geng'o kute e idechi. Skana Super, kinga kamili kwa nafaka, a product of Osho Chemical Limited. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Iseyudo nyudo ni kelo nyako chia cholokore. Nyaje lungani sandi nango nyako chia. Nigi yere kendo jalo siko kacha ndigi mon nyako chia. Utemo kadhono. Okay, ng'ata madwa chako ohala gima dok ng'ise obet gi capital oranga environment kaka alwara ne kaka ntie. Number 2 obed gi business plan. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV ka koro kiriuri kodwa chenro en marang'i chwelo wami weche manyien ma timore pacho ka kod pinje maoko. Wadhi nyime. Riwruok mar Elimu Bora Working Group oseo okang' mano kawo kod piny owacho ma William Ruto e duoko piny nengo mar somo mar mbalariany kod 15% nyaka 40 ka ok gikawo pach jopiny. Rito mar riwruogni ne otwak bang' tieko romo mane bagi kuom ndalo 2 boma Nairobi ka bende gitwak e rem ma pod okwako sekta mar somo. Gikoni piny owacho ne otiyo kod omenda mathoth e chuga put ma Profesa Munavu mane ogolo lipot ma pok oketi tim nyaka sani. Kaka jodito mondo ilero gidwaro mondo oket lokruoge ahinya e somo ma kuonde tiegruok mamalo ma giywak ni nimo gi kindeni. Ne romo mar ndalo 2 mar riwruok mar Elimu Bora orumo gi ywak ne piny owacho mondo mi olok pachgi e wi kaka itayo somo ma pacho ka. E jumani ma jopuonjre mag mbalariany donjo e kuonde tiegruok mamalo, riwruogni onyiso luoro magingo ni kamoro weche ok nyal dhi maber ne jopuonjre kaluwore gi lokruok masiko bedie e sekta no mar somo, lokruoge magikoni ok riwie jopiny kendo onge chike ma pacho ka. Boaz Waruku ma en jakanyo mar Elimu Bora okoni kata mana e duoko piny nengo mar somo e mbalariany, piny owacho ne ok okawo pach jopiny ka okoni kamoro atamalo no pod ok nyare somo kuom jopuonjre mayae anyuola ma yuto gi ni piny. When somebody throws so many balls in the air, that is part of the confusion, and we're saying let's depart from that. Because if you are to go back and say, where did it come from? How did it evolve? Public participation. Our Article 10 of the Constitution and the values, national values and principles of governance, very clear. How do you process such matters? Don't want a shifty process, a way of always throwing up things which do not add value. Bende giywak e wi ripot mane ogol kod aput mar Profesa Munavu magikoni nyaka kawuono kata bedni osechak ti kod pende moko pok chiko puodhe kaka ripot ma owinjo tigo e sekta mar somo gino ma pod duoko sekta no piny. The new university funding model for tertiary education has emerged as a weapon designed to destroy public university education in Kenya.
The flawed means testing instrument has unfairly placed most students in Band 4, creating unsustainable loan burdens and forcing students to abandon their dreams or transfer to expensive private universities. That report has not been formally presented to the extent that there is no clear policy that has been developed from it. And so its implementation, we call it very cantankerous, it is erratic, it is not satisfactory to the wishes or expectations of the people. Wi wach mar duoko ting' mar somo ne tend counties kaachiel gi miyo governors teko ewi omenda mar CDF gikoni keto josiasa gi ting' mar chiwo sir mar omenda mar somo mi ok ti tijno e yo mar ayanga. Koro aparo pesa ni noduro omoket i school. Pesa duto ma basari no bende di school, tantino donjo school to somo maonge ni pun ng'ato de apply for basari. Ka wadhi mbele yudo ka kinde wach dongruok ma basari itiyogo i siasa. Koro aparo no kaber to chikno ket ma ng'ama onge go nyawo dhi school budhi tiek school ne. Motelo ne yepo mag skunde gikwayo mondo mi or omenda mar somo ma ok olewo mondo mi jopuonj obed kod ting' mayot e tayo somo e tamar adek. Judith Omondi, Ramogi TV. Pod wantiere weche mag somo wadhi Migori, jokanye sekta mar somo kod sektas mamoko oke kaunti ma Migori winjore ni kategruok ma jopuonj ma Migori ogol kama intiere sani e boma ma Migori kendo tere gwenge ma Kwa e sub county ma Suna East. Winjruok obedo ni mbalariany marongo koro idhi dar nyaka e kategruok ma Migori TTC. Jojuma nigi mathoth. Kata beni mbalariany marongo sibiro kachiwo tegruok e courses mopogore opogore ka tegruok ma jopuonj ma Migori TTC ka ochake dwe mar 5 mar higani. Weche sibiro kapilore mathoth ka otende kod paro mar loko ka tegruok ni ma jopuonj mondo koro bede bad mbalariany marongo. Moko yando gande yande siro chenro ne ka moko bende yande nitiere kod paro ma opogore. Kata kamano romo mar kawo pacho ganda romo ne olos kod jabun ma Suna West Peter Masara jodak e kaunti ma Migori koro yie mondo koro ka tegruok ni ma jopuonj ma Migori odar kama entie sani kendo kanyo koro we mar gero bad mbalariany marongo. Ji owinjore te ni koro college ibro kopo ni university ni ochakore to college ibro gol itero Suna East kamiluongo ni Kwa nikech nitiere lokono e Kapradik. University ni en gima jo Migori wasemanyo ndalo mang'eny, wan ga gete mang'eny, but one in agreement ni koro wanyalo chako university kamoro jowo yud thuolo mar somo machiegni mondo nyithiwa madhi mabor bende som ka. And the board was in agreement on condition that the college does not die, but the college is relocated. And today I want to say that I'm very happy with what has happened because the people have spoken, the leadership have spoken. Migori TTC no chakore kanu oae kuom Migori Boys Secondary School from 1960s. And in fact, Onyuolo University, onge gima ber molo gima chalo kama. And if we have a university and we have TVETs, hiyo sasa ni sherehe kubwa kabisa. Jodwe ma Suna West Peter Masara wacho ni giketo okenge madwarore kod migawo mar somo mondo lek man loko kategruok ma jopuonj koro bed mbalariany. Ibro chake mana ka osemiwa roadmap ichake achaka ka to bang' higa adek kosebedo higa adek makoro miye gimiluongo ni charter to koro wagolo university ke chidwaro ni ka bet university gerelo ma ok tin eka 50 to wan gi eka 90 lichota koro manyiso ni university bro gel lichota to for sani to nyaka ne wachake institution mar serikal omiyo wakawe ka be wachako wawinjore ni jonyuol te okel nyithindo ka mondo college ni university ni koro obed gi ndadho. Jokanyi sekta mar somo e kaunti ma Migori wacho ni keto mbalariany e boma ma Migori ok dhi mana ji wechego mag somo kende to bende dhi ji wechego mag dongruok ma oting'o ala. Ni lawo gi kuonde maboyo kata sani ji pod lawo gi kuonde maboyo to kopo ni dongruok mar domination okelonwa university nyaka machiegni Migori ka ang'o ma de wapingene. Basi biro gi yore mang'eny omiyo ne wakwayo ni ng'ata ma dipo ka nigi wach mar Sutumu University mano no bed mana wachne. Nyaka sani kar somo kata learning center ma Mbalariany Marongo bende kodhi nyime e kar tiegruok ma Migori TTC oseywayo jopuonjre malo 50 ma bende somo courses ma opogore opogore. Already started and we have students that are on. Some of them have finished their exams. They are moving on to 1.2
2, and we are also hoping that by September we'll be able to have 1.1 coming in, and that is how the center is going to grow. And with the effort and the support of the government leadership and the community leadership. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kwa Ramogi wach tuke mag chan mang'eni oganda sani penjo ni to tiko ni kanye winjane kaka chal en fuong'ruok ne johera mag adhula e pacho ka tok piny owacho olando ni duol mochung' ne adhula e Africa CAF oyango ni gimedo kwan johera mibiro yienegi donjo e pap ma Kasarani kendo pako tuge kind Kenya kod Madagascar. Migawo mar tuke Salim Mvurya oyango ni kwan johera medi kokelo 27 nyaka 38 ni tugono manyiso kwan atamalo 80 mar pauno. Kwan ne oduok piny e kinde tugo mar Kenya gi Zambia to Kenya ne ketho moko kuom chike mag chan. They have considered favorably the appeal that was put forward by FKF on behalf of Kenya government. And now tomorrow we are happy to announce to all Kenyans that now in Kasarani we will have 80% attendance capacity, which has been allowed, which translates to 36,000 fans. And therefore this is good news to Kenyans, and we want to reiterate that we continue to comply in the game tomorrow. Quarterfinals is a big game, and therefore we urge all Kenyans to continue to comply so that the next time we play 100%, without any problem. Kwa Ramogi mana kwa yangu ni kanyo ni kwano kaluore kod duol mar CAF. Jatend migawo wacho ni 36 kata kamano ka CAF ogo kwano kaluore kod kwan kombe ma Kasarani ting'o hote magi oro ni kwan atamalo 80 mar Kasarani biro pong' ma en kwan johera mag adhula 38,400. Kadhi nyime oganda mane oyudo lal kod hinyruok e kinde ng'anyo mosebedo pacho ka koro kwayo piny owacho mondo nenda ratiro mag jogegi mane olal godo kod mane hinyruok bende odew ewi chudo ma ichano chiw ne ji ma masira mag ng'anyo ne ojuko. Millicent Adhiambo Mioler. E kar dak Manyamasaria, Waramogi Lydia Shitandi, kata Mama Chantel, miyo mane lisasi, ne omako go Nyare, mane jahigni 2 e kinde ng'anyo ma higa 2017. Lydia ma en jawanda Swekra, masedo gi pi modho e dire, kouso ne jowuoth e bus park. Lero midhiero mosekaloe, nyaka ne masira makamano, juk nyathine, higni 8 mokalo. Koro oyuago ratiro, kolero ni e chudo no, sirikal okony nyare kod weche thieth, somo kod ot malong'o maginyalo dakie. Nyathina no, sometime yudon ka gino rame, twaringo kode siptal, oluor makata kigone nyaka koko e klas. Oluor koro chuno ni japuonj tere mos. Kata kuman kae aonge ot, antie kapango, kech aonge nyalo manyalo gero got. Kech baba gi bende onge, tan mama tan baba. An nyamin Chantel maduong'. Ka oneno polis kata ka wuothe ndara, tago wiye, oringo koywak. Koyo ka sirkal nya konyowa kata konya tere psychologist mondo tere sessions go, mondo ket wiye obed mokwe. Alafu pia mondo sirkal kanya konyo mama wa gero ot, to nyalo konyowa kama duong'. Komachielo e kar dak Manyalenda, Waramogi Mama Rose, mane lisasi olal gi ngima chuore e ng'anyo mar referendum ma higa 2005, gino molero kaka noweye kod midhiero matamre gi nono. Asebedo kod chandruok mang'eny kod changamoto nikech an kod nyithindo, kata kaka nyithindo chiem onge, kata kaka nyithindo som onge. Ot madake ni eri nyamera ema nokonya godo, ka nyamera nyisa ni chandori nyathiwa. Mondi dage odni siko mana ka omiyo ngimana nyal bedo maber. Kwayo Rose ma osebedo mana kaluoko ne ji eka ket chiemo e mesa. En ni chudo ma sirikal chano miyogi no oyudo omenda monyalo gero godo ot kod siro somb nyithinde 3 mane jaode oweye godo. Bende otielo ni ratiro ne jogegi mane olal kod yudo hinyruoge bende migi yudi. Kata obedo ni gidwa miyowa chudo, pod ok oromo gi haki monego bed ni gimiyowa.
nikech ji nigi rem mopogore opogore. Asebedo ka luoko ne mana ji eka nyithindo yud kata kaka chiemo. Nakwaya to ng'ato mochunya ler mondo konya nyithindo yud kaka dhi skul. Ayuda tumaninde gi nyithindo. Solomon Odiwuor manalisasi omako ng'ut lwete mowe kod ng'ol masani tije dodo mane okonyorego okonyal timo e ng'anyono mane kwedo finance bill kata pen chik mar omenda ma higa 2024. Okwayo sirikal mondo okonye gi omenda monyalo yawo godo ohala okonyre godo moloyo tije ywecho masani otimo ma ok miye chudo malong'o ma onyalo pidho godo familia mare kaka owinjore. An ayudo hinyruok e ng'anyo mar 2024 finance bill. Lisasi nomako lweta, koro asabedo gi rem. Nan jamjengo to sani ok okanyal tiyo gi lwetani. Konyo maber kata kopod ginyalo miya capital moro manyalo chako go biashara. Kata obedo ni sirikal chano chulo jogo mane yudo lal kod hinyruoge mopogore e kinde ng'anyo mosebedo pacho ka, oganda go to koro kwayo ni ewi chudo makamano bende ratiro ne jogo manolalo ngimagi kendo yudo hinyruoge owinjore omi pek. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Gavana ma Mombasa Abdulsamad Sharif Nassir wacho ni nok mar pi mokwako gwenge mag Mombasa en kaluwore gi kuo mar pi alworano. Gavana wacho ni gisechako pedha mar ndhiyo jokuoge mag pi magin apisas mag piny owacho kendo mosemiyo pi lal e tesende mag pi Changamwe, Mvita kod Kisauni. Armstrong Osutu amedo lerono. Yore de katumo pini mani boma ma Mombasa e thuolo no bende ohand pi omako mach ka joywa othewi sombo pi katero ne jonyiewo. Jopiny mamanyo pi ywak ni midhiero ni osebedo kuom thuolo mohewo dwe achiel. Tunavoteseka kwa maji sahii ni mwezi na pesa yako ndo upatapo maji. Ikiwa una pesa maji upati. Kwa nini sisi walala hoi ama sisi wenye kulipa bili zinakuja kila mwezi zinakuja zaidi ya 2,000 lakini maji hayapatikani. Midhiero mar nok mar pi osenyo hala kaka mar joluo kalode kod olembe kind mwandu mamoko. Gavana ma Mombasa seyo kuo mar pi mawacho ni ema osemiyo pi obedo manok e alworano. Jogo ma itudo gi kuo mar pi oriwo apisas mag kaunti kod mago mag sirikal mamalo. Kuna baadhi ya wengine ambao kwamba wameamua kufanya mambo kama haya ni wafanyakazi wa kaunti. It doesn't matter we ni nani, hatua itachukuliwa kwa sababu hatuwezi kukubali uwe unanyonya maji huku watu wanakufa na kiu. Kaunti ma Mombasa yudo lita milion 40 pile ka pile mar pi. Lita mawe 20 e chichne kwalo kinde madwaro mar kaunti mangima e yudo mok tin ne pi lita 200. So far, 21 people, some of them are actually pretty senior government officials. Some of them are senior county officials. The county officials, we will deal with them. I've already given instructions to the county secretary on what needs to be done to those particular officials. We will not, and I repeat, we will not allow for the rest of Mombasa to go thirsty because someone has decided not to be satisfied and content, and they continuously try and divert water. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Wang'ado kwa wuok Mombasa wabiro Siaya kodong dweche manok kende to jopuonjre mag grade 9 riwore gi skunde sekondar madito e pacho ka e bwo lai masomo mar CBE. Moko kuom jopuonj madito e skunde sekondar e kaunti ma Siaya kwa migawo mar somo mondo ket maino e jiwo somo e yor manyasani kaka artificial intelligence. Ma gineno kaka achiel kuom yore ma kedo nok mar jopuonj e skunde kaachiel kod duoko piny osigo ma jopuonj ting'o mar puonjo subjects modhuro kaluwore kod nok margi. E kinde tiegruok mano kelo kanyakla jopuonj madito kod jokanyo mag board matayo skunde sekondar matiyo kaka itiyo kod lai mar mbui motisi ni Kiswate Digital Academy. Jopuonj onyiso luoro margi ni pono ni piny owacho rem siro somo yor lony manyasani to ting' kidek nyorogi ni mar subjects e bwo lai manyien mar CBE odhuro moyo kwan jopuonj. Tiegruogno ne obage skund sekondar ma Ukwala e kar chieng' bura ma Ugenya. Gikonyo nyithindwa ka koro sano dhi bedo gi CBE ni endi kochakore higa manyien nyithindo dhi donjo ne class dhi donjo class 10 e grade mar 10
jopuonj ma secondary school pogore nyalo donjo e Kiswate Digital Academy ni mondo mi kata ka japuonj achiel kende nyalo ka japuonj nyalo puonjo nyithindo mopogore kata nyithindo ma skunde mang'eny dichiel. Next year ka nyithindo be 10th grade bro bed a lot of challenges, bro bed yore tabu mang'eny. Koro app no bro konyo jopuonj e puonjo ka registration of students, issues of IDs, digital library, digital laboratory, gik moko tete lesson plan, record of work, gik ma jopuonj tiyogo the app no bro konyogi. Wa make sure ni shortage mar jopuonje nyalo dok chien. Iwinjoga, nwach ni ka japuonj achiel kawuono ino ka japuonj mapuonjo kacha en japuonj achiel to puonj mag jopuonj 10,000. Koro wanyalo tiyo gi mbui ma internet ni. Ok mna mar go koko gi mar serruok gi mar timo gik mag monjawre ken. Wanyalo tiyo gi mbui ma internet mondo walos pinywa mondo bed maber. Mondo wapuonj nyithindwa. Nyathi kimi sim, tinde nyathi ka nyathi nigi sim. Erokamano komedo kete Ramogi TV nyakwara mogo ka oyueyo ka waduogi weche mag tuke kik idhi mabor. This week, save big on new offers drop every week. Shop now on www.citizenduca.com or on the View Sasa app. Citizen Duca, home of discount. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Imanyo tich e piny mar Dubai, Bahrain kata Qatar, lek mari mayudo tich gikone ochopo e wang'e. Ei Talent Bridge Careers, watudi kod jondik je tich madongo. Wachiwo sire yor ndikruok e tich kochakre oro kwayo, kiti kama itiye, kaachiel kod nyisi kaka inyalo yudo visa mari, dari kod kiti e ndege. Kik irit, ka okang' mar chopo lek mari kawuono. Ywa tol kata tudri kodwa e WhatsApp namba mar 011-345-4075. Lim website maro ma en www.talentbridge.co.ke kata or email e jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruitment partner, helping people move, grow and thrive. Chudo itimona ka iseyudo tich. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Deno mama, welo mina tieno. Ma en sigand Onyango Mayenga, Koko. Koro Koko notimre joma ne nitie no kelo fujo. Koro wacho ni awa, kara jogi gin joma koko, kara joluo koko. Chenro en ng'ejo thumbewa. Koro chik wacho ni ok nyal gol dala ka ng'ama machielo cha onge. Tin. Koro riti. Koro toke kanyo ema thuol no kako tiende. Hinya kabisa daki wod ka sia ka hik duchariyo. Mano ka oke thum. Koro kane achango to babo kona ni okodwa na ago thum. Tich abich ni kochakore saa 2 okinyi kendo ngeso saa 5 onyango. E Ramogi TV kitae gi Solomon Atito Kafaya. Kick by. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti hin. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa.
kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Tim mar Harambee Stars oikore mabiro rakore kod Madagascar e kidieny ma quarter finals ochiko mar midhiambo diche makiny e kinde magi timore piny owacho bago kampen ma ji orera mag adhula maonge otiko mondo kik chope alap ma Kasarani mondo gibed mabor gi okum mar CAF. Piny owacho oyango medo kuonde na opira mag onyong'ong madongo machopo kwana 13 kuonde omedo ting'o Babadogo, Ruiru, Dagoretti Camp kod Camp Toyoyo. E gwenge mag Mombasa bende omed kuonde na adhula kaka Changamwe, Mama Ngina Waterfront kod Dhowath Masheli. Gwenge ma Homa Bay opira ibiro neno Dhowath ma Homa Bay e seche ma Kisumu ibiro bagi roundabout ma Kisumu Boys. Ka Happy Bear mi yudo tiko kinyidhi pak Harambee Stars ochiko mar odiochieng' par ni mondo mi yud thuolo madonje pap. Chopo seche 4 matolone mano sa 4 mar okinyi sa 5 kodeko mondo mi donj mayot kendo yud kar bet mari. Kok inyal chopo to ineni bende ichopo kuonde moketi kod piny owacho mano mondo ne adhula imor gi joweteni mamoko. Mano mokelo e giko nyinga Ochieng' Emmanuel, teloko marwa ne Belinda Phillips, wana Sadek chenro mar Imore.